Ka gikawo okang' moro amora ka paro mar chik makama osechwe e kogno. Mana kinyalo mana winjo CPM Moses Ochieng' kata mana kaka joneno magwa loso. Wach pache nang'o kata mana kaluwore gi ote mag joneno nikech achiel kuomgi wacho ni ne giweyo mano Evans Otieno nawacho kanyo ni ne gidewo kata ni ne gigeno ni jood bura nyalo dewo wang'gi to onge lokruok moro amora moseneno. Mano parona nikech anyalo parona nitiere ne nitiere ng'ikruok kata mana to nawach ni kwayo 10 mar mondo mi ne loke paro mar chik mar omenda ma kama 8 nawuok e kweth mano ma kwedo piny owacho mana Azimio ka 2 nawuok e kweth machielo. To kata kamano lokruoge ma kamago bende nok waneno. Mana kanyalo winjo pachi pach jopiny. Kaka jopiny wacho noendo, king'iyo to ng'eny gi neno mana kaka piny kaka ngima dhi bedo matek. Mano en adiera makende mana kaka asewacho chien kacha chande. To king'iyo japiny machielo mowacho ne giparo ni jood bura nyalo neno negi oruma, jood bura nyalo winjo kwayogi kaka wach mafuta kaendi. To kendo be mana kaka awacho chien kacha, ambe pacha ne paro kamano ni ni kaluwore gi the ripple effect, kaluwore gi the impact mar kimedo osuru e kar mafuta kaendi, nyo waparo ni en gima gidhi ng'iyo matut kabisa. Ka ging'iye to kendo ging'iyo ni to sectors mage modhi affect. Koro en adiera makende mana kaka ineno jopiny bonene noendo. Kama koro chopo ni koro chalo ka gima jopiny odong' kendgi. Jopiny ni kendgi. Koro manyiso ni shida ma gin godo ka nyopo ni geno gi tetete ni kuom jood bura gi, koro mano endo wanene obedo kacha cha obedo ahanga ni jood bura gi ok ni kodgi. Erokamano ahinya nikech kata mana e kinde mosekalo bende waseneno kata mana jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya kanyakla kod jotelo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ma bende